Homa Bay. Kowuok e mano mar riyo kata pi ma koro nok e gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay, wang'iyo ni motende gi weche mag arita mana motende gi mwandu mag pi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando ni osechuog bad obila manyien mabiro chiwo arita ni mwandu mag pi ma jomaundu kod jokuoge osebedo ka geto. Kindiki owacho ni obila go biro chiwo arita ne yewni, tenge madongo kata tengni madongo mag pi, kuonde thiedho pi kod odundu mag keyo pi ma itayo kod migawo mar pi. Jagoro mongirore migawo mar pi kod ler Paul Rono oyango ne giwito bilion 10.6 ka higa kaluwore kod jokuo kod jomaundu ma ketho mwandu mag pi e pacho ka. You may be aware that currently the water coverage in Kenya is close to 70%. And with the current plans by the government to invest on UE dams, close to 100 dams, and another small dams close to 1,000 dams, and a number of boreholes across the country, there is need to make sure that all this infrastructure, including irrigation infrastructure, are protected. I have gazetted, effective this month, water infrastructure, water reservoirs, and all critical water sources as part of critical infrastructure that falls under the Protected Areas Act, which provides for special protection and which provides for procedures of removal from persons who might be found in those places without authorization.